So en gima ber ahinya. Mana kamano mwalimu wini nyasi makamani time gwenge mopogore opogore mana kaka wacho motelo ni kawuono ibro bed kitime e county mano ma Migori mar mondo mi jopiny oyud thuolo mano mar yuago Raila Odinga. In korka kori inene nade? Korka kora neno ni en gima timore ki piny Luo. An baba na no yuak nyaka 1 year later. Raila tapa ni biro yuak kata nyaka 5 years later. Joma ni mabor kata moa South Africa pod biro mana biro nyaka igni girum. Yuag no ang'e ni ka gibiro yuak to gibiro dhi kuma no ike Raila to gibiro bedo, gibiro lemo, gibiro keto maua ka giting'o kendo gibiro wuoyo gi joma nikech joma yuag ahinya gin jomodong' moloyo jomodhi. To yuak manyoro Homa Bay Stadium kani ne en yuak ma kisungu luongo ni hybrid ma ne yuago ODM 90% to Raila 10%. Kichiko itu jomi play nwaka ng'amo yuago Raila kanyo mawinjo en Oburu. To nikech bende na winjo gini live ng'ama kendo no yuage ahinya en Lilian Gogo ma Rangwe. Mage joma no yuak joma no dong ne wacho wach ODM. To mano kare nikech kata ODM be samoro nyalo bedo malit ne ji ne jatend gi onge kore yuage. Koro gik mano timore go kare. To wach mogik kanyo ka giloso chenro mag yuago Raila Odinga thuolo ma nyithindo timo penjgi dibedie maber moloyo ka ging'iyo ni stadium oriwo chiel gi Homa Bay High School kama ne itime penj. Dino bedo gima ber mondo yuak ma Homa Bay ni timo weekend ka nyithindo ok tim penj kaeto machielo be timo weekend machielo ka nyithindo ok tim penj. Kata kamano yuago wuodu to en gima ber, en kit Luo kaka ne nyaka ne chakre chon. Nikech nano kama kiwacho kanyo kama ni mbui magi ni samoro rocho penji neno ni rocho penji mano mar Homa Bay High. Wan ndalo mathoth ahinya osetamwa kana ni registration mar ID ok tim e school samitimo penj. Ndalo moro Homa Bay kanyo no ketwa ni gimora mora kane nitie campaign mane timore ka ji dhi timo penj. Timore ga mathoth. To koni okubed machiegni gi school moloyo matin ne kilomita 1 kamitime penj. Koro mano to ero notimore ng'e ni bende piny ka be ji lore gi mbi. Nitie jomoko ma their rights are faster than the others. Koro mane gima nitiere. Hero kuma na mwalimu ndi korka kori nyasi mar yuago Migosi Raila Odinga mano bagi county ma Homa Bay ng'eni biro bede ki bagi counties mamoko do chimanyoro no bagi Homa Bay gi Nakuru. Nene nade jopiny pod medo yuago Migosi Raila Odinga.